Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. An ga gi mor mokalo mar bedo kodi e chenro ni nikech ma en chenro ma wapuonjore, ma en chenro ma wagole fuoto, waketo rieko, ma en chenro ma wayawo pachwa malach kotenore kod wechewa mag ngima. Kendo odiechieng' kodiechieng' kakelo ni chenro to abedo gi mor mathoth nikech ang'eyo ni lokruok nyaka dhi bed e kit ngimawa. Matayi e chenro ni en an Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende mar bedo kodwa. To bende amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa odiechieng' ma kawuono oseikore kendo oikore mar kelo ni chenro ni ka entiere e boma ma Kisumo. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano jaber, Kisumo mosou. Erokamano ahinya daktari. Indisori daktari. Machiegni e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano, akawo gi mor. Kaka watime go odiechieng' kodiechieng', ibo hulori ni nyingi ng'a, in laktar molony e weche mage, kaeto wadonjo e twak achiel kachiel. Erokamano, an iluonga ni Josephine Ojo, Anyasakwa Bondo. An laktar ma jomadongo, athiedho tuoche, tuo moro amora ma ok dwa noyang', an athiedho. Dr. Josephine machiegni e penj laktar tuoche mag jomadongo. Seche miwacho ni tuoche mag jomadongo daktari, inyisowa ni gin tuoche mage kuom ranyisi ariyo adek kende kaeto wadhi nyime kod twakwa ma kawuono. Magi tuoche jomadongo mantie fuoni mane i dhano, kaka obo, kaka adundo, kaka nyambich, tuoche manyalo hinyo chonge kata gine ring'o, lit moko ma ji winjo, wich bar, magi gik mathiedho. Erokamano ahinya. Daktari, kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod midhiero mag tuo mar sukari. Tuo mar sukari wasewuoye mang'eny, tuo mar sukari wasefuono tiende mwayudo kaka obiro kod weche ma kamago. To midhierni nitiere mopogore opogore ma tuo sukari thoro ga kelo e del. Mago ema daher mondo mi wagoye mbaka. Wang'eyo ni to gin midhiero mage ma tuo mar sukari nyalo kelo e del? Koro tuo mar sukari kelo midhiero mopogore opogore. Gimomiyo wathiedho tuo mar sukari en midhiero mokelo. Nikech seche moko ji man gi tuo mar sukari ok winj ni sukari no hinyogi. Giwe ni gingima. To mos mos ka sukachi dhi malo mohingo kaka onego bedi, to hinyo fuoni mar dendi. Koro donje e leche mek remo, odonje e leche mek mawinjo rem, odonje adundo, odonje obwongo, odonje e nyarogno, gik ma kamago. To mos mos kuom higni oketho fuoni gi. Mano emomiyo wathiedho. Nikech ka gik kare to koro iyudo ni gigo we tiyo kaka onego giti, to mano eka koro gichako hinyi. Koro midhiero gi gin gik ma man gi namna kabisa, nikech gin e gik momiyo wathiedho tuo mar sukari. Daktari, gi kama ibede kaka jalony, kaka laktar, wantiere kod kidienje adi, kata wantiere kod wanyalo keto, wanyalo classify gi midhierni gi, wanyalo keto gi e kidienje ariyo, chronic kaachiel kod acute, kapo nono ni ayude kare. Koro daher mondo mipimnwa ni kidienje ariyo gi giting'o ang'o gang'o gang'o, to ang'o timore e kidienje ariyo gi, Dr. Josephine? Kamano, iwache maber ndi. Nitie, wapogo gi gi gik ma timore aruya. Gik ma timore aruya ema waluongo ni acute, to gik ma timore mos mos kuom higni waluongo ni chronic. Koro gik ma timore aruya e tuo mar sukari gin gik moko kaka ka sukachi odhi malo matek kabisa, ma koro sano dendi ohewore. Mano achiel kuomgi. Mar ariyo to en ka ji mithiedho ne tuo mar sukari seche moko kata ok nochiemo, kata omuonyo yath mang'eny, kata ochuoye sindan mohewe, ma koro sukache odok piny kabisa. Mago gik ma acute manyalo nego dhano. Koro gin gik monego othiedh ga haraka, othiedh piyo piyo, nono to dhano nyalo hinyore. Mar adek to seche moko jo sukari gihinyo bedo gi kute moko madonjo e dendgi, ma kodonjo to koro sukari miyo gigo medore kabisa e dendgi, ma koro gibed matuo kabisa. Koro gik moko adek gi emohinyo bedo gik ma acute. Ma chronic mosebet kuom higni to en kaka nawacho ni tuo sukari ka ni malo e dend dhano to mos mos odonjo e fuonde mopogore opogore. Koro kuom higni inyalo yudo ni nyarogno we luoko remo. Koro ng'ato nyaka dhi mondo oluok rembe e gine kar thieth. Kata inyalo yud ni adundo we tiyo maber, dendi chako kuot, muchi chako rumo, kata seche moko remo manie adundo chung', iyudo heart attack. Mano midhiero mosebet katimore mos mos, makoro sama ofwenyore to en koro en gima osehinyi. Mar adek to ma waneno mang'eny moloyo to kuom jowa ma jorateng' to en stroke. En ni ineno ka dendi tho konchiel we tiyo kech remo mane wiyi ler achiel odinore. Mago e gik ma tuo mar sukari timo kuom higni mang'eny. To moko be nitiere motimo kaka ji mawinjo ka leche mek tiendgi ramogi, ma gotieno tiende owinjo mana ka rewore rewore rewore, ok onyal kata umo tiende. Mano koro sukari osedonjo e leche mawinjo rem, ma koro gitiyo mombachni, ok giti kaka onego bed ni gitiyo. Waneno jowa ma jochuo seche moko yudo ka tekogi mar chuo dok piny kech sukari osedonjo e leche madhi korka chuo kono ma koro ok oti maber. Mago gik mosebet katimore mobudho. Kata nyambich ok ti maber ma ineno kata kidhiewo sate, jomoko ok dhi oko maber, jomoko winjo ka wigi rundore. Koro magi gik manyalo timre kuom higni mang'eny kisebet gi tuo mar sukari. To gin mana kech sukari ni malo mapok othiedh maber. Erokamano ahinya, ileronwa maber mokalo chandruoge mag tielo kotenore kod tuo mar sukari en moko kuom chandruoge mabiro tok higni mang'eny. Kaeto ipimonwa bende weche mag adundo kaachiel kod obo. De waher mondo mi wamule mana matin daktari, tuo mar sukari kaka wago mbakani kod chandruok kosedhi ahinya kuom higni mang'eny kod adundo kod obo. Ang'o matimore e adundo, ang'o matimore e obo ma kochopo kamoro to ng'ato nyalo bedo kod stroke kata heart attack. Adaher mondo mi ifuonwa tiende malong'o mondo mi oganda wa ong'e ni tuo mar sukari ni po nono ni osepimi moyudi kode to ok iyudo ne thieth e seche mowinjore to onyalo teri mos mos michop kama koro iyudo stroke. To waduto te wang'eyo chandruok ma stroke nyalo kelo. Waduto te wang'eyo chandruok ma heart attack nyalo kelo nikech adundo biro we gwecho dichiel to kanye ma chandruok bede daktari. Wuothwa kode okang'ni mana matin kapok wadonjo e kidienje mamoko. Erokamano ahinya. Koro wachak ane gi adundo. Tuo mar sukari miyo gine leche madhi adundo mamiyo remo donjo e gine ring'o mar adundo momiyo otiyo kaka pump mos mos dinore. Sukari no miyo ni gigo dinore ma ka gik kare to koro remo mar luwo kuondego yudo ka giwinjo rem. En mana gima remo koro chako tho. Mano e gima waluongo ni heart attack. Ma koro en to okelo akela rem marach kabisa. Rem malit ahinya ma ng'ato winjo awinja ka gima odwa tho. Koro mano kotimore to mano to nyaka dhi adhiya, ng'ato nyaka dhi osiptal nono to nyalo hinyore. To nitie jomoko ma mos mos adundo we tiyo. Koro en pump magwecho to gwecho maonge teko. Koro koonge teko kamano to remo ok luwo, ok dhi e dendi maber, madok e adundo bok dog maber. Koro ineno ka dendi chako kuot, ineno ka muchi chako rumo, ineno ka gik moko ok inyal timo, iol. Mano mar adek kuom tuo mar sukari kodonjo e adundo marach. Stroke to en gima timre e obuongo. Mana kaka leche mek adundo bedo ma modhero ka gi higni ka isebet gi tuo mar sukari, leche mek obuongo be timore kamano. Ma kuom higni gibedo ma matindo tindo. Koro chieng' moro nyalo dinre mana ni pap, to koro kama remo no dhi e obuongo dinore. Ma kanyo we tiyo. Emomiyo ineno ka dend ng'ato nyalo tho e bathe konchiel kumonego bed ni obuongo miyo teko. Koro ibedo gi gima waluongo ni stroke. Mano jatimorega ahinya ne jowa man gi tuo mar sukari to koluwore gi tuoche moko kaka mar pressure, kaka mar gine mo ma waluongo ni cholesterol. Waneno ka midhierni mag tuo mar sukari ng'eny mokalo. E kidieny mokwongo nipimonwa kacha daktari ni onyalo kelo chandruok ne joma chuo bende kotenore kod tekogi mag pacho. Imulonwa mana matin. To bende onyalo kelo chandruok ne joma mine kotenore kod bedo ng'ama miyo kata teko mag pacho mag joma mine. To kapo nono ni onyalo kelo chandruok en kang'o motimore e del ng'ama miyo mosebedo kod tuo mar sukari kuom kinde malach. Koro joma miyo to gima gineno ga to ni ka gin gi jaodgi to ok giwinj ka pi mawuok ga pile chande wuok. Giwinjo ka gituo ma koro kata obed gi jaode giriwore to winjo rem. ka gino timore. Mano e gima jotimoga joma miyo korka bedo dhako koda ka bedo min ot. Mano koro suka, tuo mar sukari ochopo kanye? Otimo ang'o kod gigo mantiere e dend ng'ama miyo? Orocho nang'o machopo koro ng'am, kama ng'ama miyo koro otuo kaka ileronwa ni daktari? Koro gik magologa pi dwaro ni sama onego bed ni gitiyo, nitie leche monego bed ni kelo pigno kanyo. Ma sama ng'ato neno ni koro odwa dhi nyime gi tich to onego bed ni kanyo nigi pi moromo ma gik moko timore mayot. Koro kech leche gi osebet ka odinore mos mos gi tuo mar sukari giwe tiyo. Ma gima onego bed ni gitimoga pile pile no giwe time. Momiyo ng'ato winjo ka dende tuo sama kamano. En penj laktar, ageno ni nyaka kama wachope no iwinjo kaka Dr. Josephine lere kidieny ka kidieny okang' kokang' midhiero mag tuo mar sukari. Daktari ok ipimna mana matin nono ni tuo mar sukari ni kata chandruoge mokelo. Bende otudo, nitiere moko mag pien del, to kapo nono ni nitiere, otimo pien del nade? Nikech nyaka ne wachak twagni nitiere kaka omulo machiegni fuon moro amora mag del. Pien del, dhok, lak. Mago bende onyalo donje. Koro pien gima tuo mar sukari kelo mokwongo ahinya to onyal kech omiyo ok iwinj gik moko maber kaka onego iwinji moloyo to e tielo. Koro kata kiwuotho tichwanyori to ok iwinj ni ichwanyori, kata gimoro ong'adi ok iwinj ni gimoro ong'ado tiendi. Ng'ato diwuor ni to mano ber manade no, kata wang' to ok awinj na wang'. To gigo ne Nyasaye omiyowa nikech nitie gima onego bed ni gitimo. Nikech kiwang' to onego bed ni ing'e ni wang'. Kok ing'eyo timedo wuotho kuom kama owang'no, kata kama ong'adoreno, kata kama nichwanyono. Kaeto kanyo chako dholore. Koro kuom pien en adhola madonjo ma jatuo mar sukari ok winji. Nyaka obed gima tut ma chieng' moro chopo ni tang'o manotimo tiendani? To kong'iyo to kare koro osedonjo matut mochopo kata seche moko e chogo, to ng'ano kia kata ni gino nitie kanyo. Koro kendo wadonjo e wach yeng'o, nikech pien ok winj rem, ok winj gima onego bed ni owinjo ka gimoro otimre. Mar ariyo, to seche moko molo kendo e tielo, ka gine e kind tielo ka ng'ato oyudo iluongo ni athlete's foot, kata pi moro mamiyo kanyo bedo ga mang'ichni, kaeto kute moko donjo kanyo, kaeto giringo e pien, gi cause infection, gi cause gine ma waluongo ni midhiero ma waluongo ni cellulitis. Koro pien bedo maliet malit kabisa, ma nyaka mi mana gine yedhe maduoko kutego piny emomiyo eka kanyo changi. Koro kuom pien mag ariyo ema jotimrega. E dho ng'ato to kech ka sukari ni malo e rembi to kata e olaw bende en malo. Koro ka entie malo e olaw to ei dhok to nitie ga kute modak kanyo pile ma ka warudho lakwa eka waduoko gi piny. To gidak e dho ji, mane kama onego gibede. Koro kute gi seche moko nyuolore kabisa kech olaw nigi sukari. To sukari ne gik ma gik moko te chamo. Koro ka giyudo kama sukari ohewore, to koro ginyuolore michak yudo ka ring pien malak ni chako remo chako wuok, obedo malit, leke gi bedo gi buche buche, kech gigo nyuolore mochako chamo leke, ma seche moko nyaka golgi. Koro mage gik ma tuo mar sukari kelo e dhok. Midhiero mag tuo mar sukari biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Ngima en mwandu, inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV, hashtag en penj laktar. Daktari, kaduoki mana chien matin korka pien del, iwacho kacha ni samoro ng'ato nyalo chwanyo tiende to ok owinjo ni ochwanyo tiende, samoro inyalo wuotho kata e mach, kata inyalo nyono chupa kata msumal gimoro gwari to ok iwinji. Debed ni kochopo kamoro to koro onego nyaka leche ma leche ma nyalo oro ote obwongo ni gimoro rach ka, to seche monego leche ni nyalo chopo kanye, okang' mane ma koro ibiro chako neno chandruoge gi osedhi kuom thuolo manyalo romo nade? Koro leche ma oro wach ne obwongo go ma waluongo ni nerves, en gin leche achiel ma tuo mar sukari hinyo donje kabisa. Ma seche moko kata kapok ng'ato ofwenyo ni en gi tuo mar sukari to leche go osechako chande. Ji mang'eny leche go ka chandogi to giwinjo rem. Giwinjo ka tiendgi rewore, giwinjo kata ka gine chwore, ndhidho. Mano e gima gijowinjoga. To mos mos kaka lerno medo hinyore, ogik sama koro ok owinj rem, owe winjo gik moko. Koro mano gik makawo higni. To seche moko ng'ato bironwa ni an ing'e ni shida na en ni tienda ni ndhwidho kata tienda ni Tho kala gine dhidhi. otho pudhno, ok awinj gimoro. To ka wang'iyo to wayudo ni osebet ga gi tuo mar sukari. Ok e okang' mamalo, okang' mana mapiny. Koro emomiyo wawacho ga ni joma nigi tuo mar sukari wadwa ni kidhi osiptal kata ni wiyi bari, to bang' kata dweche 3 dweche 4 idwa nonon ni dibede ni in gi tuo mar sukari. Nikech seche moko wayudo ji kosebet kode mok ging'e ni gibet kode nyaka gichako yudo midhiero mopogore opogore. Ponono nitiere kod penjo moro amora, Dr. Josephine nitiere e studio, nitiere e studio wa ma Kisumo. Oikore mar duoko penjo ni duto te. Nyalo tudori kodwa e yor SMS, namba mar SMS en ariyo ariyo, namba mar SMS en 26954. Inyalo tudori kodwa bende Facebook page en Ramogi TV, hashtag en penj laktar. Midhierni mag tuo mar sukari winjo kaka ging'eny. Waduogo bang' thuolo machuok, wadhi nyime kod chenro ni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajackoyah, Maroots Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki lok chenro ni. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Sharon Ong'ao ka an Nairobi, ma Ramogi TV. Namba mar SMS en 23600. Ponono nitiere kod penjo moro amora ma diher mondo mipenj Dr. Josephine ma bende watudore godo ka entiere boma maduong' ma Kisumo. Kawuono wang'iyo midhierni mag tuo mar sukari. Kidieny mokwongo no iwinjo kaka daktari oleronwa gin midhierni mang'eny to ginyalo kelo rochruok e kit ngimani. Daktari adwa ni wadhi e kidieny mar ariyo ma gin acute complications mag tuo mar sukari. Wang'i ane ka ponono ni sukari tin ahinya e del, midhiero mage monyalo kelo e del? Koro sukari, dend dhano en e dend dhano kaka petrol chal ne mtoka. Koro ka sukari odok piny e dendi, mana kaka mtoka ka mo odok piny mondo ok onyal ringo, ochung'. Koro e dend dhano ka sukari odok piny ahinya molo obuongo, obuongo we tiyo. Obuongo ko to kowe tiyo to idhi e gima waluongo ga ni koma. Pachi lal, igori piny, ibet ka ng'ama onge kanyo. To komedo dok piny, To gik sama koro gine dendi ok nyal tiyo ma onyalo anyala negi. Koro gima waluor e tuo mar sukari molo gimoro amora en sukari modok piny. To gimomiyo odok ga piny en ni yath omi moloyo kaka ne dwarore. Ma koro ng'atno sukache odok piny kabisa ma dende koro ok nyal tiyo. Koro en gima dwaher komiwa gine e kind tuo sukari man malo gi sukari ma odok piny, wakawo sukari man malo kech modok piny nyalo hinyo dhano piyo piyo e dakika matin. Koro gima wawacho ga en ni joma tiyo gi tuo mar sukari, joma tiyo gi yedhe mek tuo mar sukari, iduoko sukach gi piny mos mos mondo wang'e nok gidok koma sukach gi koro lwar kabisa ma koro pachgi lal, ok ging'e kuma gintiere, ma nyaka migi sukari eka sukari no chak dok malo kendo. Ilere maber mokalo. SMS en 23600. Facebook page en Ramogi TV, #PenjLaktar. Aneno ka ote osechako donjo ka daktari. Ayudo ote moro ka wachona kacha ni nyajimo penj na laktar. Ote ni owuok kuom Ray Otieno. Owacho kacha ni penj na laktar ni to en ang'o makelo tuo mar sukari. Nenore ni ok owinjo chenro machielo cha, to kata kamano oyie ni parnegi uru kata ging'eyo mana kimulo matin ang'o makelo tuo mar sukari, ma bende kawuono wamulo midhierni mag tuo mar sukari. Dr. Josephine. Erokamano ahinya kuom penjono. Gima kelo tuo mar sukari en ka fuoni mar e dend dhano miluongo ni ludh bor we golo mo miluongo ni insulin. Insulin ni tije ni kichamo gimoro amora malokre sukari e rembi, kichamo kuon, gima donjo e remo ok en kuon, en sukari. Kichamo omuogo, gima donjo e remo ok en omuogo, en sukari. Kichamo chapati, gima donjo e remo en sukari. Koro sukari ni dendi kawe remo kanyo to pike fuonegi mopogre opogre mondo iti godo kaka mtoka tiyo gi mo, kaka mtoka tiyo gi petrol, e kaka dendi tiyo gi sukari. En emomiyi teko mar timo gimoro amora. Koro gima onge tuo mar sukari en gima golo sukari ni e remo to kete fuonegi mopogore opogore. Mano e gimomiyo ng'ato bedo gi tuo mar sukari. Koro sukari ng'eny e remo to onge dendi. Koro sukari man e remo ni ema kelo tuo, ema koro dhi kuonde mok onego dhiye, emokelo midhiero ma wasebet ka wawachogi. Daktari, bende nitiere yo ma ng'ato ka osefweny ni nitiere kod tuo mar sukari to onyalo temo ywayo mondo mi kik complications gi donj e dende, kata kaka onyalo geng'o mondo mi kik complications gi donj e dende, nikech gin midhierni mang'eny to samoro osepim ng'ato moyud nitiere kod tuo mar sukari, imuonyo yath kaka owinjore, to bang'e yudo ka midhierni gi bende pod biro abira. Ere kaka ng'ato nyalo timo mondo mi oduok midhiero gi chien kata chandruoge ma itudo kod tuo mag sukari gi chien? Koro mokwongo iwacho maber ndi ni ka ng'ato oyud gi tuo mar sukari to onego muony yath maduoko sukari e wang'e. Mano e gima okwongo. To yedhe gi nitie tieng' ka tieng', moko imuonyo, moko ichuoyo. Koro daktari ema nyaka neni mane ni to sukachi chal nade, in ng'ama dwaro adwara yedhe mimuonyo koso yedhe michuo bende idwaro. Mano mokwongo. Kaeto mar ariyo, nitie gik ma jotuo mar sukari onego ne ni ok gitim. Madho ndawa. Mano gima onego jotuo mar sukari owe kabisa. Onego non gi ni gin gi tuo mar pressure, onego non gi ni cholesterol, mo ma cholesterol, mo man e dendgi rom nade. Kech gik moko adek gi wuotho kowete, giwuotho kowete mahinyo dendi kaka gin no. Koro jotuo mar sukari nyaka wane ni pressure gi waduok e wang'e kabisa. Joma nigi pressure kende maonge tuo mar sukari wanyalo bedo ni wabet ok wamake ahinya. To joma nigi tuo mar sukari nyaka pressure gi dog e wang'e. Nyaka waduog cholesterol e wang'e mondo wane ni fuone mek dendgi ok hinyre. Mar adek, jotuo mar sukari nigi chiemo monego gicham. Ma ka ofweny ni in gi tuo mar sukari tipuonji, ipuonji ni magi gik ma tinde iweyo, magi gik minyalo chamo, Magi nyalo chamo mang'eny, magi nyalo chamo matin. Mano gima jomo jomofweny e joma giler e chiemo onego bed kodi ma ing'e ang'eya ni magi e kaka onego achiem. Kech man ka wamiyi yath to ok ichiem kaka onego ichiem, sukachi ok bi bedo e wang'e. Nyaka ichiem kaka onego ichiem mondo sukachi odog e wang'e. Mar abich, joma nigi tuo mar sukari onego bed ni riere ga, gitimo exercise. Wawacho ni kata itim seche 3 e week ma iwuotho, itemo wuothe piyo. Ok ni ibet abeta sa te. Koro ipango e week mari e juma. Ineno ni kuom seche 3 e juma no te, ikawe wuoth moro mitemo wuotho garaka mondo mi dendi oti gi sukari miyudo go maber. Gik moko kaka ndawa, kong'o, mago gik ma wakone jotuo ma sukari ni ok onego giti godo. Kitimo gigi te to ng'eny midhiero ok ibi yudo. To kata kamano seche moko gibiro kata itim gigo te. To en mana ni mano to koro itemo kar temoni. Daktari, kar ndawa kaachiel kod kong'o ka adaher mana ni mondo imulnwa mana matin mondo mi johera mar chenro ni owinj maber. Tuo mar sukari gi ndawa, iwacho kacha ni kapo nono ni itiyo gi ndawa to odhi kelo ne hinyruok mang'eny. Ok ipimnwa ni ndawa timo ang'o kata kwiri mantiere e ndawa timo ang'o e del kaeto kodhi omakore gi sukari kata ka chandruok mar tuo mar sukari, chandruok kata complications mokelo e del kaachiel kod kong'o bende inyalo mulonwa mana matin. Koro we achak gi ndawa, kech ndawa en gima hinyo ji kabisa to seche moko ging'e ni ohinyogi. Ndawa en gima king'iyo ang'iya tuoche mokelo duto te. Kuom ji mamadho ndawa, kun ji 2, achiel kuomu biro tho kuom tuo ndawa. To ndawa donjo e adundo. Iro mar ndawa no donjo e obwongo. Iro mar ndawa no donjo e leche mana kaka tuo mar sukari donjo e leche. Koro ka gin kanyo 2, to koro dendi gihewo mayot kabisa. Koro ndawa en gima onge ng'ama dwa wachne ni in madh ndawa. Kech ndawa onge gimokonyi godo. Onge go kata achiel. Kuom ji 2 onego ng'ato achiel kuom jogo mamadho ndawa. Kong'o to bet ber ber molo ndawa. En mana ni kimadhe mang'eny to en olokre sukari e kodonjo e rembi. Koro kimadhe mang'eny to mana kaka ji machamo sukari, chala chala ng'ama chamo sukari. Koro mondo oduok sukachi modonje wang'e bedo matek. Koro kidwa madho kong'o to wakoni kata bia 1 e week, kata bia 2 e week, mana kamano. To ok ni imadhe pile pile kaka nimadhe chon ka nimadhe. SMS en 2 3 6 0 0 penj laktar. Dr. Josephine nitiere e studio kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod midhierni mag tuo mar sukari. Wakawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok kaeto bang'e nibogo simu mondo mi penj laktar nikech wan ka mondo mi wapuonjre kendo mondo mi wakonyre nikech ngima en mwandu. Kik isudi. Judith Omondi, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaeto ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love haiwezi tosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. Three of us, we are enough for him. Like, we cannot, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. The particulars of the three counts are the same, that on the night of the 23rd and 24th of June 2016, at Soweto area in Mlolongo within Machakos County, jointly with others not before the court, they murdered Willie Kimani Kinuthia in count number 1. Achich mar ang'wen e buch nek mar Willie Kimani owe thuolo ka achije mamoko adek omaki. Raila otero kisera mar ombulu Trans Nzoia gi Bungoma ka William Ruto medo lombo dho wadh nam chumbi. Do the normal buying. There is no need of panicking and going to buy and stock maize flour, because government is committed to ensuring that there is still a supply of maize. The maize millers, we have already negotiated sufficient quantities with the government of Zambia. Piny owacho ogolo bilion 8 mar gayo medruok bech mok kuon. Gin midhierni mikelo kod tuo mar sukari. Wan e kidieny mogik, inyalo go simu kokalo e namba ma ineno e TV mari mondo mi penj laktar. Wantiere kod Dr. Josephine, entiere kod lony mang'eny kendo entiere ga kod ng'eyo mathoth kaachiel kod rieko mang'eny mokalo kotenore kod tuoche mag joma dongo ma ok dwar yeng'o mana kaka nolero ni. Daktari, daher mondo mi wamule midhiero mag tuo mar sukari kaachiel kod dangni mag paro kata depression. Mulnwa kanyo mana matin tudruok mantiere e kind ariyogi, nikech thothne iyudo ni samoro ng'ato nitiere kod tuo mar sukari, iyudo ka ng'ato chako bedo kod dangni mar paro kata depression, to iyudo ga ni gigi kelo ga gik mang'eny mokalo e ngima. Ka ng'ato nohero tiyo tijene to koro kata chunye ya kata chunye jok gi tich manotiyo. Tudna gi chandruoge ariyogi kapo ni nitiere kaka inyalo tudgi. Koro tuoche ma ji nigodo ma ywagi kuom higni ohinyo ga kelo dangni mar paro, mano depression kaka iwacho. Koro joma nigi tuo mar sukari, kech en gi tuo ma pile pile nyaka imuony ne yath, pile pile nyaka ine ni chiemo manichamo moko iweyo, gik moko ma nyaka itim mar rito dendi ineno ka nyalo bet pek ni pek kuomi. Mano achiel momiyo ji moko bedo gi dangni mar paro. Aeto koro pesa mitiyo godo e thieth seche moko ineno ni pek, ok ine ni nyalore, ineno ni sukachi ok inyal duoke wang'e nikech ionge pesa mar yiende kaka dwarore. Kaeto midhiero maduogo madonjo e dendi kuom tuochego, kaka ne wawacho wach dak e dal e ot gi dichuo gi dhako nyalo dok piny, mago kelo dangni mar paro. Gik moko kaka leche marami pile pile, kata ibedo ga dhonde moko mok onego bedgo, kata in ng'ama muche rumo. Koro gik moko matimre e dendi ineno ka ok dendi ngima, mago te kelo dangni mar paro. Kendo paro ni to gik moko biro bet nade e kinde mabiro gi, mago te kelo dangni mar paro. To tuo mar sukari wuon affect gine donjo e leche mar obuongo. Koro seche moko otiyo kuom lechego makonyo ng'ato bedo gi mor, bedo ka winjo ni ngima ok rach ahinya. Koro kuom gigo te, nitie gik mang'eny kuom jotuo mar sukari manyalo kelo dangni mar paro, mano depression. Emomiyo joma nigi tuo mar sukari, achiel kuom gik monego watimonegi en miyogi ji manyalo konyogi mondo ging'e kaka gidak gi tuono, mondo gine ni ok opek ahinya kuomgi, en gima ginyalo dak godo gi kwe. SMS en 23600. Daktari, ayudo penjo machielo mowuok kuom Tobias Odongo kantiere Migori County. Tobias Odongo penjo kacha ni tuo mar sukari bende nyalo biro kotenore kod ng'ato kachamo gige sukari mang'eny kata komadho sukari mang'eny. Kuom adier, tuo ma sukari ok bi kech ichamo sukari mang'eny. En ni ludh bor mane dendi ema we golo mo makonyo sukari wuok e remo mondo odonj e fuonegi. Koro sukari wuon wuok ok mi owe tiyo. Gima miyo owe tiyo ni gimoro ohinye, koro gik moko kaka kong'o nyalo kethe, kimadho amadha kong'o asata, mago gik manyalo wang'o ludh bor mowe tiyo. To ng'enyne gin mana kaka ji ma dendgi ng'eny ahinya. Koro kaka gimedo tiyo, mano kaka, e kaka mono we tiyo maber e dendgi. Ji ma nigi tuone e anyuola, mago ji ma seche moko nyalo yudo tuo mar sukari nikech en gima ringo e rembgi. To chama chama sukari mang'eny wuon wuon ok kel tuo mar sukari. To kiseyude, to koro nyaka iduok sukari michamo piny. Bende iwe aweya sukari wuon wuon iwe chamo. To en to ok en emokelo tuo mar sukari. Daktari, wantiere kod simu, wantiere kod Josephine e line. Hello Josephine, penj laktar. Pamela? Yes. Hello? Machiegni Pamela, penj laktar. Apenjo laktar kama. Dhi nyime. An gi sukari kuom higa madhi 5 sani. To asebedo kakedo kod thiedhe kendo luwo chike ma laktar omiya. To sani koro awinjo ka leche mag tienda, sana sana lech tienda rewni. Kae ombong'na be awinjo ka nigi tabu. Onyalo konya nade? Mano e penjona. Erokamano ahinya. Daktari, iwinjo Pamela? Awinjo Pamela ndi, erokamano mam kuom gocho. Koro leche mag tielo ka kosechako wang'ore kata ndwidho kata iwinjo ka otho thudhno, nitie gik monego watim. Onego wanon ni Pamela sukache ithiedhe maber. Pamela nigi tuoche moko manyalo medo lechego we tiyo, kaka pressure, kaka mo mane wawacho mar cholesterol. Pamela rito tiende nade mondo wane ka orito tiende e yo mabro duoko lechego ochak tiyo maber. To maduong' ahinya, sukach Pamela chal nade? Ka sukach Pamela ni malo ga seche mang'eny, to mano miyo lechego ok ti. To nitie gik moko bende wa nyaka wanon, nikech kong'o be nyalo kelo gine leche mahinyore. Nitie gik moko kaka ma wachame matunda, vitamin moko bende ka tin e remo bende lechego hinyore. Koro ok wang'i mana ni tuo mar sukari kende ema kelo shida ni. Wang'i ang'iya gik moko te manyalo bet ni miyo gine leche mek tie Pamela ok ti maber. To ka wasenono gigi te, to nitie yedhe ma wanyalo tiyogo ka sukach Pamela osedok e wang'e, pressure osedok e wang'e, gik moko te wasetimo. Nitie yedhe ma wanyalo tiyogo mamiyo lechego ok ram dhano kamano, nikech seche moko ginyalo rami mok inyal kata nindo. To mago bende kowe tiyo, to nitie gine ujuzi mar physiotherapy gi ngere. Nitie gik moko minyalo wang' go tielogo mondo rem odog piny. Koro nitie tieng' ka tieng' mopogore ma wanyalo tiyogo mondo waduok remno piny. Manyaka ang' Pamela dog e siptal mondo ong'i ane tim nonro gi duto te kaka ing'iyo kaka inyalo konye. Daktari, antiere kod penjo kokalo e yor SMS, en Rose kawuok Mbita. Rose kawuok Mbita owacho kacha ni nopime moyude ka entiere kod tuo mar sukari. Openjo kama, ka tuo mar sukari nyalo ketho wang'. Owacho kacha ni tinde owinjo ka wang'e tho rumbi, ok one gima bor godiechieng'. Bende tuo mar sukari nyalo ketho wang'? Nyaka ne pime oneno ka koro wengene tho rumbi. Erokamano. Koro gima dawach ne Rose en gik moko ariyo. Mokwongo, ji mang'eny kabiro kata dhi ne jowang' ni an tinde awe neno maber. Gimoro achiel ma jowang' timo en pimo sukari. To ka giyudo ka sukachi ni malo, to giori ira. Gikoni ni dhi ir daktari mathiedho jomadongo onon sukachi ni. Kata wathiedho athiedha sukari ni ma waduoke wang'e, to mos mos oneno mana ka gima ne chande mane tho rumbi, gino oneno mana rumbi rumbi. lal alala. Koro mano e gima okwongo madawachi. Mar ariyo, gine kaka wamedo ti, gima kelo ga rumbi rumbi no kabisa en gima iluongo ni cataract, ma bende nyalo bedo gi jotuo ma sukari mede. Koro mano en chiero, gi dholuo iluongo ni chiero, mamiyo ineno ka ok inen maber kineno. Koro mano bende nyaka non ni nitiere. Mar adek, penjo mar Rose en ni tuo mar sukari nyalo donje wang', nyalo. Onyalo donjo e wang', leche mek wang' onyalo donjo momi gigol remo matindo tindo tindo kuonde ma wang' nene gi tok wang'i ka. Kaeto ginyalo miyo koro ok inen, king'iyo gimoro to ok inene maber. King'iyo nyime kama tineno anena rateng'. Mano e gima ojatimoga. To kosemedore kabisa to onyalo ketho wang' ng'ato kabisa. Koro jatuo ma sukari wanyisoga ni bang' dweche auchiel ka onge shida to bang' higa, higa ka higa nyaka idhi mondo non ni wang'i chal nade. Nikech ka nitie gik moko e wang' kanyo ma tuo mar sukari ketho, nitie kaka inyalo thiedh kapok omiyo wang'i gine neno ni olal. Koro kik ibed abeda ni ni o tinde ok anen. Nitie gik minyalo tim mang'eny e wang' kanyo makonyo jotuo ma sukari mondo gibed gi wang' gi nyaka nyaka chieng' dwarore. Omiyo kik wengeni kethre, kik ilokri muofu nikech ka intiere kod tuo mar sukari, daktari olero ni nitiere gik minyalo tim mondo mi okony wengeni. En penj laktar ka wapuonjore kendo wayudo konyruok mang'eny. Daktari ayudo penjo machielo wacho kacha ni entiere kod tuo mar sukari kod pressure. Mana kaka en iwacho ni gin owete, giwuotho kanyakla. Kapok amiyi penjono aneno ka wantiere kod Asemb Janet. Halo Janet, penj laktar. Apenjo wach mar chiemo manyalo chamo maduoko sukari chien. Erokamano ahinya Janet. Daktari Janet ng'iyo kar korka diet. Kapo nono ni oseyudi gi tuo mar sukari, onego bed ni chiemo nang'o, onego bed ni idak nang'o? Koro nitie joma ma puonjo apuonja wach diet ni ma kobet kodi to obet mana seche ariyo Janet. Ka nyisi ni mae gimicham, mae kaka ichame, mae kiwango michame, ma tiduoko piny. Koro an gima abiro nyiso en gimoro ma ok en mar seche ariyo no. Koro gima wawacho, gima ji nyalo chamo mok kel tuo mar sukari, alode. Kin gi san, kamano sandi, to nus san no bed alode. Alot ok wawach ni kienyeji kik icham. Kihero alot nyaluo chame. Kihero kabich chame. Kihero sukuma chame. Kihero mek wasunge wasunge carrots kia nyanya chamgi. Mago nus sandi. Kaeto king'ado kamodong' no diriyo, malo ka gin ring'o ring'o. Koro mago gin waluongo gi ni protein gi dho ngere. Koro protein gin chak, gin tong', gin ring'o, gin gweno, gin rech. Mago koro ichamo kiwango matin, mana kaka wachamoga. Koro piny ka to gin gik makelo sukari mamedre e dendi. Koro mano kuon, mano omuogo, mano chapati, mchele, nduma, rabuon, gik makamago. Koro mago tiduoko piny kabisa, to kendo ka gin gik marochere rochere, titiyo gi marabuor. Mano e diet mayot. To kuom adier, gima Janet onego tim, odhi adhiya e sub county hospital gi, gite gintie gi ng'ama puonjo ji e wach chiemo. Odhi to bet kod ng'atno mondo opuonje maber ni magi e kaka inyalo chamo, magi e kaka ok inyal chamo. Ma iloko, ma iduoko piny. To gik moko kaka soda, kaka sukari, kaka iluongo nang'o, mo kich, kaka cake, kaka biscuit, mago gik ma Janet tinde owe kik odonje. Matunda Janet nyalo chamo, mak mana melon ema kik Janet cham, nikech mano to mana pi gi sukari. Erokamano ahinya, ileronwa maber mokalo. Mano en chik mayot mokalo. Kama en sandi, tipoge ding'wen. Ipoge ikuongo ipoge diriyo, konchiel bedo alode te, kaeto komachielo modong' ichako ipogo diriyo. Malo inyalo keto proteins joka oganda oganda, kaeto piny koni iketo chiemo mamoko kaka kuon kaachiel kod olayo. To wacho kacha ni be kaachiel kod alode. To kata kamano wacho ni ber kigo mbaka kod jagono molony e weche mag chiemo. Daktari entiere kod SMS mowuok kuom Omondi. Omondi wacho kacha ni noyude kod tuo mar sukari kod pressure to otiyo kod yath kaka dokta nowacho. Koro sani owinjo ka tiendene rame kama nyono piny ma kata dwa tame e wuoth. Dinyis Omondi ni mondo mi otim ang'o? Owacho ni oluwo thieth kaka laktar nowachone, ong'iyo kaka ochiemo to tiendene kama nyono piny rame dwa tame e wuoth. Dinyis Omondi nang'o Dr. Josephine? Koro ago erokamano nomondi kabisa kuom penjone. Natemo duoko Pamela e wachno nyime kanyo. Koro gima damedi to ni ka ka tiende pod rame to nitie thieth minyalo mi modok adoka ne laktar okoni kata wa, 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 wathiedho sukari gi pressure gini maber pod an gi shida ni. Koro nitie yedhe minyalo miye maduoko rem no piny ma koro nyalo bet mok owinj ni, ni, ni rame. To joma kech an be ayudo jogi mang'eny joma otamre kabisa ma kata watem ang'o watem yadhni watem to pod gin rem to aoro negi ga joma timo gimiluongo ni physiotherapy mantie gi gik ma ginyalo wang'o go lechego ma koro duoko rem piny. Koro kohingo yath to pod nitie gik moko kendo ma wanyalo timo. Mathothne bende chenro mar penj laktar ka wantiere ga kod physiotherapists mang'eny omiyo kinde ka kinde chiko ga chika iti e chenro mar penj laktar ibiro yudo konyruok. Daktari ayudo penjo machielo ni to tuo mar sukari ni bende inyalo thiedhe morum chutho? Aneno ka thuolo mayowa wang'wa ka, kata kamano ok ang'eyo ka daktari winja kapo nono ni tuo mar sukari inyalo thiedhe morum chutho koso en gima koseyudi godo to koro ibiro dak godo nyaka chieng' idhi e yueyo. Koro ji mang'eny koseyud gi tuo mar sukari, ng'eny ji molo 90%, 95% koseyudi gi tuo mar sukari in gima idak go nyaka chieng' iyud yueyo. Ji ma inyalo thiedhi gin ji ma dendgi dongo kabisa. Ng'ama chwe kabisa ema koduoko dende no piny moduoko kaka ne en nyathi to dipo ka tuo mar sukari orumo. To ng'eny ji ma dendgi ni diere kanyo koseyud gi tuo mar sukari en gima ibiro bet godo nyaka chieng'. Daktari aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono ka wang'iyo midhierni mag tuo mar sukari. Gin midhierni mang'eny mokalo. Iwinjo ni onyalo ketho adundo, iwinjo ni onyalo kelo chandruok e obwongo, iwinjo ni onyalo kelo rochruok kata dangni mag paro depression, iwinjo ni onyalo ketho tekoni mar pacho kaka ng'ama miyo, kaka ng'ama dichuo, iwinjo ni onyalo ketho wengeni, onyalo ketho pien dendi. Tiende ni nitiere midhierni mang'eny motudore kod tuo mar sukari. Daktari, wach mogik miweyowa godo odiechieng' ma kawuono kotenore kod midhierni mag tuo mar sukari kaachiel kod tuo mar sukari en ang'o? Koro an gima dawach kabisa en ni jowa man gi tuo mar sukari onego bed ni inono ga. Kech gibiro to ipenjo gi ni tidhiga kure mondo onon ga sukari, mondo onon ni fuonde gi dhi nade, mondo onon ni adundo chal nade, wengeni chal nade, gine nyarogno cha ok gidhi kumoro. Koro onego bed ni nitie kaka idhi e clinic mondo kata dichiel kata diriyo e higa mondo onon ni dhi nade, mondo ong'e ni thieth tiyo kata ok ti. Kendo onon ni in gi owete adek kande, mane wawacho, ma pressure, mar cholesterol gi mar sukari, mondo onon ni gite ithiedho gi maber. To kendo gik ma osiepega osewachona kogocho, diet, gimichamo, onge gima duong' e tuo mar sukari kaka chiemo michamo. Kiloke to thiedho sukari bedo mayot. To kichamo achama gimihero to kata daktari tim ang'o, ok obi thiedho sukachi. Daktari, po nono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi samoro nikech thuolo tame, inyalo yudi kanye kata namba ni mar simu kiyie? Koro an tatiyo kama iluongo ni Kisumu Specialist Hospital Kisumo ka, en e got Riat, wi Riat, gine wi got Riat. Kata simo to en 0785 661 255. We anuo kendo 0785 661 255. Mano jakonyna to kisegochone to obro gochona, obro nyisa ni gocho kata gochoni bang'e. Daktari amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Ageno ni kendo kwayudo thuolo tiboduogo mondo mi wamed konyore mondo mi wabed gi ngima makare nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Aduoko ni erokamano makende daktari. Amba go erokamano matek jaber. Erokamano ahinya nyaka kendo odiechieng' machielo kwabo bedo kod chenro mar penj laktar mano ne en Dr. Josephine en laktar mantiere kod lony mang'eny ka intiere kod chandruok moro amora intiere Kisumo inyalo go namba ma